madrom 300 malime kanisa mar African Inland Church AIC e boma Narok na obago lamo oko mar kanisa no tok kane giyudo ka bishop margi manyien loro dho rangach mar od lamono kaka Joyce Oduor leronwa giko bishop maduong' mar kanisa AIC e pachoka Abraham Muli mondo mi odonje wachno kendo otiek ywaruok mantiere e od lamono. Okinyi mar chieng' Jumapil oko mar dorangach mar kanisa mar Africa Inland Church bade Narok, Jokristo wer kendo pako Nyasaye. Jokristo go mane omondo e kanisa kanigi siso mar yudo chiem chuny ne obedo kod buok yudo ka olor dorangach mar od lamono, gino magiwacho ni pok ne otimore nyaka ne yaw kanisa no higni mathoth koro. Gilieko ni magi duto okel kod ywaruok mar telo gi bishop manyien mane okel negi. Asubuhi ya leo nimekuja nikashangaa sana kukuta kanisa la Mungu limefungwa. Na tunashindwa kwa nini nyumba ya Mungu ambayo mahali watu wanakuja kuabudu na kupata nafasi ya kunyenyekea mbele za Mungu na kutubu inafungwa. 1 December mpaka wakati huu hatujapata nafasi mzuri ya kuweza kuabudu kwa sababu ya viongozi ambao hawatatui mambo kwa njia ambayo inastahili. Ni wiki ambayo tulikuwa tunakusudia kuombea watoto wanaporudi shule, kitu ambacho hakijaweza kufanyika siku ya leo. We are condemning with the highest level of terms kwa mambo kama haya kuweza kufungwa. Katobedo ni ne olor negi dorangach, Jokristo go madero 300 ne obago lamo margi oko mar dhot maduong' mar kanisa no. Giramo ni ok ginyal dhi lemo e kanisa moro ni mar mano e kanisa ma osebedo ka pidho gi chiem chuny kuom higni mathoth koro, karawere bende ywak ni loro kanisa no nyalo miyo moko kuom gidonje timbe majendeke. Hatuko tayari kwenda mahali pengine. Tunataka kuja kwa kanisa letu. We have invested a lot in our church in terms of money, in terms of prayers, in terms of time. We want to belong here. Youth kila wakati tunakuja church inafaa ikuwe place tunakuja tupata amani, but ikiwa church inakuja inapatikana ni place yenye hatuna amani, wengi tutapotea sana. We really want this to be sorted because we are here to worship the Lord. We as the youth hatutaki kuingia kwa maneno ya dunia. Jokristo gokoro kwayo bishop maduong' mar kanisa mar AIC e piny Kenya Abraham Muli mondo donje wachno kendo konygi tieko ywaruok mar telo. Joyce Oduor, Ramogi TV.